kaluwore do mamalo mogik jo Kenya Kwanza koro duoko kwayo mag kweth mar Azimio One Kenya Alliance. Jo Kenya Kwanza oramo ni yiero ne otime yo makare kagimedo ni kwayo mag Odinga nenore mar manyo sirikal mar barwabar. Kristo Wino miyo waler. Ndalo achiel kende kapok thuolo mar chwalo duoko orumo ewi bura mar kwedo yiero mar jatend piny moyier William Ruto, kweth mar Kenya Kwanza ochwalo duoko margi e doho mamalo mogik. Kenya Kwanza ma opedho kinde masulwe kaka Kioko Kilukumi, Kithure Kindiki, Kivutha Kibwana, Gladys Boss Shuleye kin mamoko omolo e doho e seche mag midhiambo. Duoko mag Kenya Kwanza odok ne loch mar jatend piny moyier William Ruto kagiramo ni Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua ne oyudo atamalo 50 kod ombulu achiel kaluwore gi chike yiero. Ma en ataro kod duoko mar kweth mar Azimio mane otielo ni onge jalar tend piny moro amora mane oyudo atamalo 50 kod ombulu achiel. Ruto onyiso doho ni ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga osebedo ka kwedo duoko mag yiero kuom thuolo mar higni 30 mokalo kaka yo mar yudo thuolo mar donjo e piny owacho mar barwabar. Bende ne oseo Raila kuom siko kwedo duoko mag yiero kod dwaro golo e apisi jakom mar duol matayo yiero Banka Oloe kaka mosenindo Samuel Kivitu kod jakom machon Isaac Hassan. Duoko mar Kenya Kwanza bende odok ne jakom IEBC Wafula Chebukati kagilero ni ne olando duoko mag yiero kaluwore gi chike matayo yiero kare 81 e wang'e 3 kod 4. Ewi commissioners 4 mag IEBC balo kod duoko mag yiero, Kenya Kwanza oramo ni jakom IEBC kende eman gi teko mar lando jaloch e yiero mar kom tend piny ma ok commissioners. Ne gimedo wacho ni balo mar commissioners go dak tigo e ng'ado duoko mag yiero. Okinde go bende okwedo weche mane owach kod Azimio ni Chebukati ne olando duoko mogik ka okoriwo kwando mbulu e ute bura maromo 27. Ne giwacho ni duoko mag ute 27 makamago ne onon kendo puodho gi commissioners duto mag IEBC motelo ne golo duoko mogik. Kweth mar okinde mag Kenya Kwanza onyiso geno margi ni gidhi bedo joloch e bura ma idhi ng'ado kod joyal buche 7 mag doho mamalo mogik e pacho kae e bwo telo mar Lady Justice Martha Koome kaluwore kod neno ka achiel gi duoko mag chwalo e nyim doho odiochieng' ma kawuono. Chris Owino, Ramogi TV, Supreme Court.